Yes, sweetheart. Breakfast. But what you need meeting party? Meeting sa boro. Ito sa sote. Madam, okay. Mimi bana wachiwe ngumu sana. Mbona unasikia? Alafu ipo kwa kitale. Sawa. Mwana bana mjimte nyanga watoa kama stadi ni sawa. Ndio nimepika mambo watu wakaokosa lazima kwa hiyo. Sawa. Ili ana kuna kibiti kimo wake ndio. Ndio wake. Akaviuza. Meeting a leader, it is one of the best meetings. It's one of the best meetings, man. Ancha kwanza na moja. Business, man, normal business, man. Like, on the government communicate with the secretary, man. Hata mambo yote yanakula nitia watu lakini ndio kaza wanje. Kumtaka mama. Anataka. Nitatoka na nani ndio leo. Ana. Kekulu magulu. Akele kekulu magulu. Bangu. Akele kekulu magulu. Kenda dote ile out. Kauni ya mua. Mua. Ngini nekana. Kanye? Iya jara tena. Dunkuri bado wa discuss ka watu. Aya sawa.
Otoa gimoro matin ya. Bang' wach tinye lweti. Bang' mana gimoro kaje pila matin. Asabedo ka kwedi wach mar kong'o gokinyi ni to kiwinjo. Ya jatelo kata mondo kiyawa nyani Imeri ni. otoa gimoro matin ya jatelo. Isayudo gimoro imadi. Podi jogo to kelo kata kaya. Aya, ikelo ni anasema kadhi changwa nere Kata gimoro matin. Sawa. Jatelo. Baba ndio ndio. Halo. Hello, Father. Oh, Vera. Vera nyathina idhi nade? To ndalo mang'eny nyaka ni wanyi biro dala kapok ibiro. To kara in kanyo Vera. Ang'e ni kisebi nyathina. Gik mani oronwa ka to nwayudo nyathina.
Kauro kama mati naboro nubani. To desi gine binadi. Wino gidesi ginti maber kabisa. Baba, ginti dalaka. Baba, mano bera. Dimosi owino. Ipura luto ginye minuti chaki bedi kucho chonde. Baba, ginti maber. But me anguko. Rita nada gucho ni matezi. Kalamoski. Papa woyo bana. Gemna lukanya da kwala pe. Baba don't worry about the bera mondo. Tani sikimangi kide ngwati. Gemna lukya. Baba njeko. Kimpi ada wuka. No. Aba nyisinda tudir kavera. Vile nyakuma chima te tu nyisino watu abaka ukuda tiuti jimoko mungu tuuti. Anything that you want, Baba mondo babu nyaka kama. Ino bago weke uwan jikilwa sana. Ino ya. Owino. Ada mo nang ka tong ni tuwe ko dige moko dige to ko ka chande. Keno kika bia ni moko ka trekane. Ka tong ni pio. Ka tu mai no tiji ko tinga ka weno to ka par ka ni tin ka dala ka. Baba ino kidwara. Ate mama te ka tiyo ka acha no wi. To kida wugi baba ulu aka na dala ka. Bago me ko wa do nan jikilwa sana. Anta. Mamo meu. Ka usiona wina itu nega. Ya. Ile simokaya. Hii kilita nchia. Yeah. Hello. Meeting Jack Sadi. Sa Degi knows. Sato secretary ndipo kaneno ka obiro nyogo tisari kwani. In fact, gochu na mona rang secretary machiro nikech ma ok kone gobeli jitiyo. Akongo na nyaka ngama andike tich. Iya dawa. Dawa nyulo mino. Ayo koma dawa na kamera. Okara mada dawa. Iya. Ina jump yo. Kringen. Ya ona ne. Dia lagi shikana. Dia ama jini ka dia. Ama bor. Ama bor. Anya pin mabor. Ano kinya koma titi, manya konya kala ka sido neno. Shida molo manya neno kami koya manya. Lungi ni ngala kada. Dia chona.
Iluonga kata nyingi ya jaber. Iluongi ni? Iluonga ni Dave. Ano ka nitie kaka chunya ano kogombi. Aneni gikalo kata winjo mana ka juogi mag denda. Yier manie deta to ochung' ne ochung' mana tir. Anto dong ineno ka dich nitie gik matin. Ok, imiya kata dakika achiel kende mondo anyisi kaka koro ne wate. Irita dala ji dwa tedo lunch. Anyakowi. Dala ok inyal kowa. An ema dwa tero yien ji adhi ated ne baba wa lunch. Yes, sasa. Adwaro ga room moro manyamini. Utimona. Oh. Pero mana upstairs. Koro ngadi te. Oh. Hotel maber. Kamano. Koso ti penalties mo. Tanga ndo ndainya ero bana. Wako kamate. Koni? Hotel ni duong maber. Nangka maber. Mado nyala leye ka. Okay, bye. Konya gi namba ni kae. Igol gini. Namba tadi mi lakini simu ting'en en mar nini to pok achuli. Mar ang'o? Mar sola to pok ochuli. To kiwacho kamano to chulo ni. An pesa ok shida kuoma. Adier. An pesa ok shida kuoma. En ni iwacha wacha ni tabolo ni. Koro mae namba ni. Mane namba no. Koro adwa na save ka. Koro save wacho ni Daisy donge. Wanyo biro nini kanyo kupi. Madonganya bira kaka ni pimo na kaka dalo ni. Apanya biro na je tok chiel kama ni pimo na. Vero mukulele. Undi. Tok chiel. Todong abukra ne gi boy moro ma japeng mo miluongo ni Joseph no. Todong Joseph no ming'ero. Tena ngokwach mi fudhe fere. Joseph ka winjre go. Otimango gi nyaminwa. Matini se wuodho ne lewa. We mana nyaka ng'is wuonwa. Nyaka ng'is baba. Bakena dogi. Ne bed mo. Wach matini chuny chwiri malich kama ya. Joseph ka winjre go e dala kae. Otimango gi nyaminwa wuonwa. Kar mano gimo kana makara na leng ya. Wach matini se wach matini se iseluongo ni chief gi zege. Odoro ang'o nye. Todo Steve, Andy. Ada ning TV ko ni vera na duo, okay? Yeah.
wach mati silu ne chief gizege bwana. Wadhi dala bwana nyaka ng'is wuon wa. Ni koro uketo nyaruno ya uken. Wadhi. Tata penjo wino. Owino to mi wuok mani dhi e puodho ni ang'o timre kendo? Angin wach puodho no wekita go an adhi wuon. Waketo mami kita pe. Ano kati oluru ti. Weri koda pa. Weri koda. Bekra kitelo wakuru. Gima tini to wuok. No, I bed out of the office for sometimes, starting today. Koro inebedika charge na kila kitu. Make sure ni dodi kiloro te, kucho kogote ambo kaka pila. Then yotiki chulo, kaka pile, kaka watikoga. In case of anything, my phone is always on Ibogo Juna. Sawa. I hope ni pokibere kwa shida mora kaunti. Yeah, and I expect the same to happen. I expect all the duties no execute them very correct. Yeah. I'll be leaving Kawono with them. I'll be back. No, actually, you take a money on Sunday. On Sunday. Okay, Manu Koroni Sunday off me and go Wednesday. Koroni Sunday off me Wednesday. What the pushing next Sunday. Yeah, but ni cover some be back on Saturday. Yeah, so everything is okay. We can go back. Okay. So. All right. Enjoy your day now. Hello, sweetheart. Niliona video yako. Habari yako mbele. I was to pick you when you at the market. Yeah. Asa check office wabiwa. Oh. Okay, sawa. So listen. Hey.
Jaherana winja mama ajabe angoma na kosunienge mana bimna angoma na kosunienge mana bimna kosona chwanye kiachna mama bimna kosona chwanye kiachna mama bimna amami amana pareka biro iri kakoso katananga pareka na biro iri takoso katamanga nakoso nyaka pesa toera ne chuna nyaka neni nakoso nyaka pesa toera ne chuna nyaka neni abiro 10 mudolila oko jujugi goya toma goya goya to ana erienge mana mama jaber winja mama nyiri matinde oloko kido